Kayo jada kuru jikae apenju to gamuthi oloko chike. Kare gamuthi oloko chike apenju. Katedo tinde chiegni mana kamano. Ng'ama nowuok 2 weeks ago kotieko kata mana 1 week. Kayo jakuru ne ugasuru. Ne jomoko ino nyulo kia ibiro wuodho. Onyula akoro tidhi marach. Nangisu ni katenga oko biro ywaya to okabi wuok. Hey, maja mano to kuro rach. Tawinjo ni chike modhi oloki. Awa chiko dhi oloki manyiri mabeyo dhi oyudo ka chiko dhi opogore malich. Awinjo ni pesa giri dhi ogol kucho ma pesa dhi owe toko ma bura no dhi ong'ado pesa ni pesa eje chien. Number 1 machamo pes gedo. Yudo ka nyako sechiki ni next week utanipeleka out na my friends. Inyeo kata mana pizza box ya beach. Ocham pesa ni mani mabede. To podi bede gibi nono kare wi bende tinde to kaji weti dhao. Number 2 be number 1 ema pod wanyonore wa extend to makiasi. Awinjo ni pesa joko dhi oramo ni mondo koro owene familia mabe jotich be mawinjo no we pesa lwetgi. Ni kifika Sunday uende ununulie watu hii pizza muende out kidogo mcheze hapo kwa onyalo manyiri pesa omera pesa ni chitiyo go maracho mera chal mana gi simbe mkopa majoye mkopo dhi okelogi odhi owe simu lwedo maricho miyudo ka ng'ato timo go tabia moro na ne magomba kamane mar nini okay. Chiko loki awacho ne sani kuro chik mukeli owachi ni joma dhi e date sunga moko kenisi ni baye pizza sijui chipo sijui gweno kia ng'ogere muchamo godo pesa ji odion kanyo go KFC-go ogol kila mtu akule kila ng'ato cham ringo bok ringo dware ni chamo gi your family tere urenge eking'e gi men katudak ma Nairobi ng'wecho chomo kode arena du cham kode renge mitoke besende logo. Yani bakul mare. Kineno komadho nyaka soup. Kendo nyako no please don't waste your time. Imbe ketho saji kabisa une jomo miyo ibiro ketho nyingi ni ji wuodho. Number 2 nyakibed dhako manya kata nyako nyakibed dhako manyalo improvise. Mane kingego ni wife material mane to dongo mage gik madhi otamo ji mimi nyoka ji duogo kae ni kate iwacho ni kate tinde chiegni ni ji dhi adhiya kibedi ng'ama nyalo improvise makata ka sukari odhi oduono ng'enye ni chwori nyalo poki luonge ni hani mang'eny mamet ma sugar dad kitchen daddy sukari nyalo dhi duon yani awacho ne ka sukari tin kata nyuka ti inyalo ringe dhi duka miyom kata mana juice kola moro ise undogodo nyuka no nyakibed ng'ama improvise kwani gino ok winj nade kata longe chwori mineno long chwori makoro secha kotima machonge otucho no idwa ni bedo kata mana fashion designer moro inyalo improvise ng'ade mondo lokre kata mana Kenya samoro mana Railo ogogo picha. Heto number 3 kanyo wawe bodha ina number 3 nyakibed dhako makweng kibed gi gero ni moro nyakibed mageri chwori ito karedwa be mato koro chwe me kore dhao ne gini ibiro ng'eno eri nade kok lari kok ger kuomi nyakibed dhako mas yani ibed dhako masibuor yani ibed sibuor madhako koso dhako masibuor nyakibe kang'eyo ka kineno nikech idhi iyudo makosa buro ne wagomba kamane jomage to kawacho ni nawuondo mano bariambo